Kapod wagoyo mana tacho wechego mag somo nyakor Mgajuang duol mochung'ne ndiko jopuonje pachoka Teacher Service Commission koro buono mar riembo jopuonj ma kojolo mag junior school bang' rem donje tich thuolo mar jumbe adek mosekalo. Oboke mondiki gi duolno mane ochwale moko kuom sikunde duolno koro dwani jopuonjgo thuolo mar ndalo 14 oler gimomiyo ok nyal kawonegi okang' mar riembo gi tich bang' rem chopo e skundegi. Jafwambo Joja Oko nitiere kod ler. Jopuonjolo mag junior school masani dhi nyime kod ng'anyo margi e pachoka ne jowuok tung' mosuo gi duol mochung'ne ndiko jopuonje tich Teacher Service Commission bang' duolno ndikonegi oboke kod buono mar riembo gi tich. E ng'anyo mane gitimo e kaunti ma Mombasa, jopuonjgo ne oseo duol mar TSC kuom ndikonegi barupego mamoko kuomgi oseyudo ka gidwani duolno ochop singo mar ndikogi e tich kendo medogi osara kaka ne giwinjore e thuolo mokalo. Sisi tumetumiwa barua kwa WhatsApp. Sijui siku hizi mbona sisi walimu ni kama tunadhalilishwa, sababu we cannot be given an official document through a WhatsApp group yenye sisi hatuelewi imetoka wapi, because it has not been stamped, no official communication. So those letters to us are not official letters, and we are still waiting for an opportunity to have a discussion on how to make these teachers permanent and pensionable. Gikoni enayanga ni piny owacho ne okoikore tayo lony manyien no mar somo ka bende giseo duol mar TSC magikoni temo chuno gi puonjo nyaka somo magionge kod lony. Sisi kama walimu wa JS tumedharauliwa sana. Tunalipwa 17,000, unafunza masomo mengi, lessons ni 36, vitisho unatishiwa kule shule, ukipita hivi hata una amani, environment ni mbaya, vitabu zinaletwa zifanani na curriculum. The Teacher Service Commission mandate as it stands today has nowhere that states that they should hire any qualified teacher as an intern. The court corrected them and told them that going by their mandate as at today, hiring anybody as an intern on their end is an illegality. Ng'anyo makamano ne bende obagi e kaunti ma Narok kuma jopuonjgo ne oramo moumo gi piny ni ok ginidoge sikul ngang' nyaka chieng' piny owacho chop singo mar ketonegi lwasi makare e sikunde manochwalgie. The HOIs are responding by sending us the show cause letters. We are telling them to send them as many as they can, but we are not going back to class. We are not going back to school unless we are confirmed. Nothing else. No good power. No retreat. No retreat. No retreat. To e kaunti ma Nandi, moko kuom jonyuol ne jowuok oko kendo dwaregi jopuonjgo e bago ng'anyo margi. Wacho mondo mi winji ywak jopuonjgo ni mar jopuonjre ema sani hinyore. Gidwani jatend piny Kenya William Ruto mondo mi odonjre e wachno mar thego lweny masani chalni nitiere e kind jopuonjgo gi duol mochung'ne ndiko jopuonje tich Teacher Service Commission. Yule ambaye ungetarajia akuajiri ndio yule ambaye anakutishia kwamba na kwamba atakuchukulia hatua za kinidhamu. The officials some in this show cause letter. So how are they going to show cause yet it is not official? Kwa hivyo sisi tunasema 17K tawe, internship tawe, mambo ya 36 lessons tawe, mambo ya kudanganywa na serikali kwamba mtakwalify bila kuandikiana chini MOU tunasema tawe. George Aoko, Ramogi TV.